wasebedo ka wawuoyo gi jotelo mopogore opogore kwa nyisogi ni it is possible ni mondo jo Kenya obed gi maandamano margi ma is peaceful and unarmed, ma onge ja Kenya madhi wite ngimane. Ne jo Kenya wetena, obed ojende, obed minewa, owuonena kata deyena, onge political ambition kata lek moro amora mar jasiasa moro amore gi remo machwere ndara. Onge lek mar jasiasa moro amore gi wito ngima mar ja Kenya moro amore ndara. Omiyo en gima rach ni sani ndi Kenya koro ochomo kama wadhi bedo ka gima koro is a failed state. Nikech kawuono kata king'iyo ng'wech masani koro ringore e Kitengela, Nairobi, ohala mang'eny sana mokethore. To koro kata mana jowa mane yudo ka ne wuok from e utegi kata ka dhi osiptende mopogore opogore mondo yud yore mag thieth, iyudo ka koro gimedo hinyore. Ok en gima kare, and wasebedo ka wakwayo ni jatend piny king'iyo pend chik 131 kare 1 E kendo kar pend chik 132 wuoyo about teko mar president. President katiba marwa yange kaka symbol of national unity, yani ene ogai mar kwe. Pod ok ang'eyo gimomiyo nyaka sani niendi president neno ka weche matimore e Kenya kar ka gin weche mabeyo. Onego bed no penjo ni to kadine bed ni migosi Raila Amolo Odinga nokobiro mako bade mondo jole. Sani endi ok apar kade wan kar ka ni wawuoyo e wach mar Kenya. Omiyo makaka osiepna Mark Matunga laktar osewache, nyaka koro wabed gi gimiluongo ni honest dialogue. Ta agwenyora kode matin e wach paro ni mondo bed mana dialogue mar ojende ki gin giwegi mondi. Da gombo ni mondo apar ne laktar ni ojende gi kino wacho ni gin leaderless, nyiso ni gionge jatendgi, to gina less. Ing'eni wuoyo gi ng'ama less samoro bedo matek. Kade bed ni gin gi leadership margi moro mantiere e structure minyalo ng'eyo ng'ami wuoyo godo ne bedo mayot. To mana kaka jo kanisa bendo osebedo ka wacho, jonyuol osebedo ka ywak ni awa waketho ngima nyithindwa makiny. En gima rach ni tinde ka waneno TV to gima waneno en mana remo, ka wang'iyo wang' jowi to gimineno en mana kaka jirakore gobila. Nyiso ni wapuonjo kata nyithindwa matindo ni kare ngima mar jomadongo en ngima mana mar lweny. Ok onyis ranyisi makare, kendo nyiso ranyisi mar wich kuot ma kata ne neighbors mamagwa obed mana East Africa kata mana e piny mangima, gini ketho ne Kenya weche mang'eny moloyo. Kata obed mana joket mwandu, onge jaket mwandu manyalo gombo keto mwandu mare e piny ma ok onyal ng'eyo ni to kiny mwandu na ka keto jong'anyo bro kethe koso mwandu mara biro medo nya. Koro e wach mar lalruok kata wach mar bedo gi national dialogue, an amedo mana siro sirikal ni ok ginyal medo umo wigi e kuoyo ni gima timore gi eki ni gik manono. Ojende gi eki ng'eny king'iyo kalure gi 2019 census. Katiba sani census no yango gi ni gine ma almost gichomo atamaro 75. Atamaro 75 mano kimedo the generation alpha makoka no nyuol machiegni, nyiso ni igni 5 mabiro mbele kar ka Kenya atamalo 80 bro bedo ojende matindo. To ojende gi eki ok ni jatend piny Kenya emokelo chandruok ma wan godo sani ni. Gini endi en gima kisungu dendo ni it was a time bomb mosebedo kane kudore iye to koro sani mar muoche makoro chopo. To an kod geno ni migosi William Samoei Ruto kotel ne gi jatendwa Raila Amolo Odinga biro medo dhiro sirikal mondo wang'i kaka wanyalo bedo gi lalruok gojende matindo mondo winj ywak margi. Gimosebedo marach ne ojende matindo ni jotelo wuoyo kodgi gachaya, to jotelo wuoyo kodgi gi tok chiel, jotelo ka wuoyo to bayone mana gi wach. Gima lit ne ojende matindo gi miyudo ka koro kata wach mar sabasaba gimondo beni awadhi mana sidho nyasi mane otimore higni 30 mokadho, ka wagoyo erokamano ne jogo manogore ne multi-party democracy, jogo manoyaronwa ratiro magwa, mano ne beni koro ne bedo ni en a moment of celebration, ne en nyasi, to koro lokore gima koro jirakore go bila e ndara. Ok en gima kare.
tineno ka koro jo Kenya sani oseloko ni tinde ka gimoro amoro wuok ni en ng'anyo to ni en gorruok e ndara kawuono nokono bed ni ji gore koro osetimore to ok en gima kare to president nyaka koro many yo mar wuoyo gi jo Kenya e yo maraka mokalo. Erokamano biro iri wadwogo e studio kaendi ka wantiere kod daktari. Higa ma 1990 mano 1990 gi 90 kweth mane kedo ka gidwaro lokruok ne nigi jotelo mano yangore makare ne inyalo yangne motelo ne gien Daktari Mark Matunga, motelo ne gien Chieng Emmanuel, motelo ne gien Cleophas Oluoch. To sani kweth ma jenzi tiyogo ka gidhiro godo lokruok margi kaka osewach tuo Kisumu, ng'ama inyalo chom teri miwacho ni ng'ane ma koro tel negi mondo kel ng'ur margi en ng'anene to onge. Mit kama nyalo miyo dwaro twak kelo winjruok, kelo giko e gik machal kamagi maandamano e odiochieng' monego bed ni timore apar rumo. Apani Emmanuel mor kod Ishmael en ng'ama osiepna kendo ng'ama progressive kendo winjo kaka wuoyo. An ng'e ni pod aparoga ni Ishmael en Gen Z. Obro wacho no. But wuoyo maber. Gimomiyo Gen Z onge gi jotelo en makosa mar